Kendo jatend piny William Ruto golo chik ne ten migawo mar wuoth gi apeyni mondo obed gi chenro mar gero reru e alap mar Talanta Stadium. Gino mabiro chiwo chenro maber mar wuoth kawuok kendo kadonjo e alabno magedo mare dhi nyime. Ruto mane oten gi jatend migawo mar weche tuke Salim Mvurya owacho magi kinde mane otimo limbe mare e alap mar Talanta Stadium. Alap mar Talanta Stadium gedo mare dhi nyime gi sani kendo biro bedo achiel kuom pewe ma ibiro tiyogo mar bago tuke mag pinje Afrika AFCON e higa mar 2027. Jatend piny osingo ni gedo mag pewe kaka Nyayo kaachiel gi Kasarani bende gedo margi biro rumo motelo ne tuke mag CHAN mibiro bagi dwe mar 8 higani. Hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hii kazi tuendelee nayo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na mimi nataka niwaambie hii itaendelea bila break. Si ndio? Hapo bila break, mimi niko hapo. Kazi bila break. Tunasema ni kazi bila